Mama Racheal Ruto ma en min od jatend piny Kenya okwayo joriemb nyamburko ma pachoka mondo mi okaw ting' mag rito ngima jowuoth ma giting'e apaya. Mama Racheal nolose lamo mano obagi ni ringre jopuonjre 11 mag mbalariany ma Kenyatta University manyocha otho e masira mar ndara e gwenge ma Voi. Lamono nobagi e mbalariany no kendo noyuore gi familia mag jopuonjre gi jotend mbalariany e kind mamoko. Duto ne gichiwo luor mogik kod lamo ne chunje jopuonjrego ma opar kaka mago manentiere kod lek mag loso ngimagi kokalo e yor somo. Jopuonjre mamoko 15 manyocha oyudo hinyruok e masira no bende pod yudo thieth e osiptal. We don't know what to tell. And that help is readily available in each other. Today we gather here with heavy hearts as we bid farewell to 11 bright souls from the Department of Health Management and Informatics who were taken from us too soon. We are heartbroken because we have lost future leaders in different spheres of life. They were shining examples to their peers and the pride and joy of their families and communities. Some were the only hope their families had, as they had invested everything to ensure their children got a quality education. To all motorists, my plea is that we exercise caution at all times. Let us be more vigilant and courteous on our roads, ensuring our safety and that of other road users.